Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende e Ramogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago odiochieng' eri ma kawuono, to mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. I'm glad to be back home in Kenya. Tok twech mar higni 14 kod fuong'ruok kokalo kum mar nek, Ja-Kenya Steve Munyako oduogo pacho otieno manyoro. Jatend kar thieth ma Medihill ma bende ne en jaod bura machon Swarup Mishra owacho ni gete kaluwore kod nonro mitimo e kar thiethno kitude kod uso mar nyarogno. To trading wuonogo biro kawa milion 12 mondo mi watime mwatieke. Maloyo rowere 600 mathoth gi jo boda boda e sub-county ma Karachuonyo ochak mi tiegruok mag riembo nyamburko. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jalup jatend piny Kithure Kindiki opwoyo okang' ma chenro ma Taifa Care osekelo kowacho no biro konyo ahinya e yore mag yudo thieth e pacho ka. Kanoloso e pare makare ne buore Nairobi e kinde romo manokelo kanyakla jotelo mawuok adhoadh nam chumbi, Kindiki nolero ni kwan ji maromo milion 25 osendikore e chenro mar thieth mar SHA. Omedo ni chenro no biro kelo lokruok maduong' kowacho ni sirikal ma pacho ka geto mar neno ni kwan ji maromo milion 40 nyaka milion 45 ondikore e chenro no e bwo higa achiel mabiro. Honor your invitation. We are grateful and thankful. Which we did letters, we did the about this. No. It was quite late. It was some of us knew. Having said that, because of time, I want to open it up. Could we? Sasa wananiambia watu wananiambia wewe uko broad base. You airport. We know the kind of revenues that Kenya is going to be expecting. Today we are celebrating because today around 12 noon, we hit the 25 million Kenyans registration mark, Kenyans who have registered for medical insurance. We want to onboard and make sure as many Kenyans as possible have a public medical insurance available for them. And then the next step now is to perfect that insurance. We improve equipping hospitals, making drugs available, the health personnel issues, the reimbursement system, and making sure that facilities are reimbursed for the actual expenditure. This fine-tuning is going to be the work for the next 5 or so years. It's not going to be perfect on day one. Ogai mar obila Douglas Kanja okwedo wach moro no obila isando kod duol mar National Police Service Commission koloso e mbele kamati mar od bura. Kanja nokwedo ling gi nonro mag osach obila. Wawinjane kaka twagno dhi nyime. In its mandate, and the commission does its work. And lastly, Chairman, this letter, this one, done by Edwin Cheluget, Commissioner, National Police Service Commission. It actually reads like a coerced, it reads like who is he? Actually, he needs to show up here and tell us why he wrote this letter. Thank you. Yes, Moko, and then Chair. Point of order, Chair. Yes, sir. Are we not creating some sort of overload? Why doesn't we allow the witness to answer those questions first? No, we ask a second round because of time. Okay. Let's allow Mugo is already on the floor. Finish with Chair, thank you very much, Chair. From the onset, the witnesses, a press statement is not admissible. Committee. So this document, not a press statement, a letter signed by all the relevant officers. But again, I think in the introductions I had somebody introducing himself as Edwin Cheluget. So that Edwin Cheluget must be here. Is it? He's here. He can lift his hand up. We can see him. Where is Edwin Cheluget? I'm here, Chair. So
No, it's okay. It's okay. Because to give a clarification. Yeah, because the members were referring to an Edwin Cheluget. Okay, thank you, Chair. So I just wanted to confirm when there was introductions, I heard that he was in this one. But Chair, maybe to digress a little bit. IG, you sit in the National Police Service Commission. You are part of the membership of that National Police Service Commission. Even in the Deputy IG, as per the mandates of the Constitution, CEO, you hear, do you feel that all the articles of the Constitution that have been read by the honorable members of Parliament here have been complied with? And you are not addressing only the Public Accounts Committee here. You can see the media here. You are addressing Kenyans. Do you feel where you sit in your capacity that all those articles, all those articles of the Constitution, paragraphs, sub-paragraphs have been adhered? And we want you to be very clear and forthright with it. The reason why we are here today is because one CEO of National Police Service Commission, Peter Relay, decided to speak the truth. And he said, we have been denied these documents. And that is why we are able to answer. We could not have been here. But I take note because I'm a Kenyan. Mr. Peter Relay was in that press release, I think when it was being read. So, and that is why you see members of Parliament here, like my Honorable Suda saying, looks like the statement is coercion and so forth. We are speaking to Kenyans, and we want to help. And probably I would want to ask you, who is the legal officer for this National Police Service Commission? Because probably maybe... Steve Munyako, maja piny Kenya, mande nong'adne buch nek e piny mar Saudi Arabia, gikone to chope pacho ka bang' piny Kenya gi riwruog Islam mar piny mangima chulo omenda mane dwarore maromo $1 million. Steve Munyako kaloso kod jofwambo e paw ndeke ma Jomo Kenyatta owacho ni duogo mare pacho ka en mana hono bang' bet e jela kuom higni 14 bang' ka nong'adne buch nek kod piny Saudi Arabia e wi keth mar nek mano mako achiel kuom jogo mane gitiyo godo. Cynthia Onyango negilero. Gikone lamo maranyuola kod osiepe Steve Munyako chopo kare bang' Steve chopo pacho ka kod ndege kowuok e piny Saudi Arabia kama osebedo ka otwe chakre higa mar 2011. Mokwongo ne en timo lam makende ne Steve kod anyuola mare kaka okang' mar goyone Nyasaye erokamano kuom rese e lak tho. Jagoro mongirore e migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei kaloso bang' romo ne Steve e paw ndege owacho ni buch Steve ne en bura mayiene tek kalore ni dwaro mar duoke pacho ka noting'o chike mapek e kind pinje ariyo mayiegi opogore. Now Steve's case, as you know, is a long-standing one. For 15 years, this matter had not been resolved. And so even as I told Mama Dorothy that government would do everything that it could to bring Steve back home, I honestly wasn't sure how we would do it because the conditions for his release were pretty onerous. Etielo mokwongo, Steve nong'adne buch twech mar higni 5 ka kendo bang'e burano noduogo rang kendo ma Steve nong'adne buch nek e kinde ma wuodi Yemen mane gidhaogo wito ngimane kowuok e adhonde mag lweny manobedo e kinde kod Steve. Korir Sing'oei wacho ni weche ne obedo matek ne piny Kenya kalore ni kata bang' chulo omenda mane doho chiko eka mondo kik neg Steve pek ne nitiere mar lombo anyuola mar wuodi Yemen manowito ngimane no mondo yienegi gikaw pesa mong'ere kaka dia eka we Steve thuolo. Not only was the judgment already rendered and the appeal already determined, but the dates for his execution were already set. And that the only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Min Steve korka kore
ogoyo ne oganda jo Kenya kod jogo duto manochung' kod anyuola mare erokamano kuom duogo Steve pachoka. You opened your door, wiped away my tears, and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home. Giduol achiel, won Steve kod jakom mar duol mane tayo chenro mag roko Steve pachoka, ogoyo erokamano ne oganda duto, ahinya to riwruok mar Muslim League mane ochulo omenda manokonyo e golo Steve e jela. Greatest gratitude, first of all, to our government. Thank you very much. Assistance, surveillance, the people ambao have made possible. But more than anybody else, we would like to thank the Muslim World League for paying the amount of money that was demanded in Dia. I wish to convey our very sincere gratitude to the government of the Kingdom of Saudi Arabia for accepting our efforts to be able to address this breach of the law. Steve Munyaho masani ong'ere kaka Abdul Karim ne otwe jela Mashimeisi ei Mecca chakre higa mar 2011 kendo ne ogole jela tarik 22 dweni bang' chulo omenda mar dia ne anyuola mar wuodi Yemen manotho bang' lweny e kindgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wuon osiptal mar Medihill Laktar Swarup Mishra okwedo lipot manonro ne ohala mar nyarogno manitimo ne osiptalno. Swarup okwedo wechego kowacho ni ji duto manotimnegi bero osiptalno notimnegi e ler mar chik kendo jogo manetimo nonro noneno ni mago eko notimore adier. Swarup Mishra ma bende ne en jaod bura machon owacho noikore mar kawo ting' duto mar keth ponono ni osiptalno ibiro yude gi ketho moro amora. Foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries, apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Moko kuom jotelo matiyo kod serikal kotelnegi gi jatend migawo mateko Opiyo Wandayi okwedo mager mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi nyayo pogruok mag dhoudi e pachoka. Kane giloso e kinde mane yawo chenro mag weche teko Runyenjes, Wandayi nowacho ni en wich kuot ka rowere matindo ema puonjo jotelo kako onego gibed jotelo mabeyo. Jagoro mongirore migawo mateko Alex Wachira bende nokwedo weche mosebedo kalandore ni jodak ma Masawa oket thenge e weche mag dongruok. Jalup gavana ma Embu Okinyi Wamugo kod jaod bura mar Runyenjes Mushangi Karemba bende nokwedo siasa manyayo pogruok mag dhoudi. Kongole na kumshikilia budget na wizara nayo ikaleta chini, mheshimiwa tukaremba naye. Juzi nilifurahi sana nikiona kwa runinga au social media watoto wadogo Gen Z wa Kenya wanaoishi hapa kule Amerika walikataa mambo ya ukabila. Nilifurahi sana. We are now being taught by our own children that we need to be nationalistic. Our children are ahead of us. Our own children are steps ahead of us. They are teaching us that we need to be nationalistic, and that as countrymen and women, whenever we go out of the country, we must preach unity and nationalism, not tribalism and sectarianism. Naomba kwa heshima viongozi wote wa kaunti yetu, wacha tukae tukiwa kitu kimoja na tulinde kaunti yetu
ikuwe na amani, isiwe ni kaunti ambayo inajulikana kwa sababu ya vurugu na siasa ambayo ni ya kuharibu mali. Johala makwan yoyo 100 koting'o weg dukni mawuok e kaunti ma Nakuru onyiso ng'ur margi e wi chenro ma tend kaunti no kawo mar loro kendo loso chiro maduong' e kaunti no ka koro johalago ochun mondo mi ousi oko mar chiro ka magiwacho ni no kendo oketogi e winjruok ma ok ni kare. Gilero bende ni onge winjruok moro amora manobed e kindgi kod tend sirikal ma kaunti ma Nakuru e wi wachno ka giywak ni sani gionge kuonde ma ginyalo kane mwandugi. E kindego tend kaunti no kokalo kuom jatelo mag weche mag ohala e kaunti no Stephen Kuria olero ni ne gigolo milome mag lokruok mane ibiro tim e chirono chieng' tich abich mar keto ayanga chenro mag bero chirono. Tuliarifiwa after 3 days tunahama. Tukaambiwa tunaletwa hapa ambapo sisi wenyewe hata tujui venye tutafanya, tutajisaidiaje kwa manyumba zetu. Watoto wetu walale njaa tukingoja sijui tufanyiwe aje. Sasa sisi watusaidie tu kama mama wa soko, maana hata watu wa building hawatutaki huku. Barabara imefungwa. Hivyo imeaffect biashara, hatuna access kwa biashara zetu. Biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road, hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parking. So hata hatuelewi sababu gari haziwezi ingia, labda zipepee. Sijui kama watatupa gari za mabawa. Kwa sasa hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu, na hiyo ndio shida kubwa iko. Tungependa hii jambo itatuliwe kwa sababu hatukupewa notice, hatukuparticipate kwa lolote na hatukuwa consulted. Tumeona tu barabara imeanza kugawa, watu wanatolewa sokoni wanaletwa kwa barabara yetu the main road, na tunaona tutafungiwa biashara. Our major complaint is biashara. Na tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, au watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu. Tuweze kutoa watu katika hiyo sehemu ambayo tunanuia kutengeneza, tuwalete hapa nje kidogo kwenye Mosque Road kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia katika Mosque Road ambapo kuna biashara tofauti tumeweza kuongea na watu wa biashara, tumewaachia mahali ambapo maduka yao watafanya biashara vizuri, na pia mahala ambapo watu ambao wanafanya sokoni kazi ya soko watakuwa wanafanyia biashara. Joriemb boda e sub-county ma Wendo ywago medruok mar kuo mar apiko e gwengego ka giseyo tend arita kwe kuom rem konyogi e tieko kuo ma kamago. George Juma nigi mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Joriemb boda ma Wendo osebedo kendo pod medo ywak ka otende kod kuo mar apiko ma kinde ka kinde. E kinde mar dwe achiel moko joriemb boda gi ma Wendo wane giselalo apikni mar mauchiel, ka bende kata moko kuom joriemb boda bende osewito ngimagi ka omonj kod jokuoge e seche mag otieno. Joriemb boda ka otele kod jakom margi mar Kojol Martin Abira wach nitiere kata peini moko sub-kono ma Wendo ma oting'o apaya mowuok Oyani nyaka Olanda mathothgi ok nyal tiyo godo ka oseromo kar saa achiel mar otieno nikech jonjore geto gi apaya no. Kino selale dwe mokalo apikni moko lala moko rema auchiel. Kendo ji adek beno sang'ielo rengo ke moko chod ng'uti gi mana diri e piny mar Mariwa gi Mabera nyanya bera kichomo rut Moyani. Koseromo saa achiel onge japik manyalo dhi e rut Moyani kochomo Ulanda. Jothuru adiri kose miriambo. Joriemb boda giwacho ni moko kuom jokuogegi idho apiko kaka jowuoth, ka bende ka gichopo kuonde ma koro ji onge gilokore kod joriemb boda kendo gimayogi apiknigi. Inyal goli kata stage kaka jawuoth to kigi kodi e kor tiang' tipo ma ka ng'ato osego toki to ng'ado to ogoi kanyo mitho kanyo mihinyori ka to ringo dhi ga piko idhi report ka obila to obila okaw action moro amora. Samoro ng'ato nyalo goli ka stika ng'ama nyako ma jaber ma tera kuma kama to kigi kode bath tie chiel kama to koni wakonyra kama tin to kichung' matis ni tipo mana ka jomoko sewuok ne itiang' ka dhi e cho chunga piko kidwodo ka piko ni onge. Kidhi e landi dhi lokara lao ka dhi ng'e kibinda ko dhi go mbaka ke jirani. Kidwo ng'ene de chuonga mo jache ng'eny. Sama uni dhi loko jaket kidwodo ka piko ni kora pino sebedo klala nya sana sama kuonde ma pikni lale gin kuonde minene opira
giseotarita kwe gengo mag awendo magiwacho ni ok osewuok oko mar konyogi e kedo kod kuo mar apiko e sab kweno ma awendo. Sabedo chien kucho chik ok oyie mondo wakaw chike lweto, wakawo jogi wamiyo obila mondo mi otimnegi nonro, to jogi duogo neno kiwuotho ng'anjo mana oko ka, koro miyo jopiny bedo gi chuny machwer. Obila nyalo dhi ka kong'o didek e juma, to mondo mi gipat ole kor gwenge gipatna gi chiefs. Kuo mar apiko osebedo ka ng'eny awendo ka, kendo wasetemo koni gi koni kwatudore gi afisas magwa mondo mi wakony gini, to waneno ka tamore. Gisengo jiwo arita kendgi giwegi kaka yo mar kedo kod kuo mag apiko masani medre gwengego. Kineno ng'ato mantiere bathi michich godo, please report ne ofis masani wayiero matiyo kaka interim. Seringo kod ng'ato idhi kode yani chak idok kode Ulanda, chak iduogo kode chij gi ng'ani nikech samoro kodhi onyiewo chisel to in mang' nogoyi gi chisel niendi. Notice mwachiwo ne jokuo kada na chudhe moko ne apikni kuone ma ochunge ni chal ng'ama yiero sanduge e furniture. Komachiegni boda boda gi mawendo bende koro kono josiasa mondo kik donjre e yiero ma jotend boda boda sab kono mawendo e seche mag dhi nyime kod chano yiero e kinde machiegni. Ne wakwayo ni giwewa a little bit free mondo wabed gi total freedom mondo mi gigi watim ka wan free. Ka watimo yiero ok wadwa ni ng'ato donje yiero wa. Gavana dwaro ng'ate to waduto te wan ng'ate, wan joge ne te. Koro wang' ni thuolo ma wakwayo gavana owewa wayier ng'at ma wadwaro wamiye otin mitula ti kodwa kaka jo pikipiki, kaka jo youth weteni, kaka jok ma siri, kaka jok marom kodi, kaka jok man ngufu kaka in gi ngufu. Administrator ma sab kod mawendo Elisha Mitula osinjore boda boda nigi dhi bedo kod lwasi makare mar yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro. Mitula wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori ok osebedo kendo ok bidonjore e yiero ma jorem boda boda sab kono mawendo ka omedo ni kony ma gidwaro emibiro chiwnegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatatije migao ma koro chal mar futo mar yamo e kor lwasi Laktar David Gikunga owacho ni pinje mag Afrika kale midhiero mar medruok liet mokalo kendo koro dwarore mondo mi oyud okang' mapiyo mar kedo gi midhiero makamano. Kowuoyo e mbalariany ma Tum Mombasa e romo mar pinje mopogore opogore mane lose wi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi kaachiel kod riwruok mar IPCC, jatatije no lero ni ponono ni pinje mag Afrika dwaro konyo chal mar kor lwasi nyaka koro giwe ng'ado yiende kendo girit makare le modak e pi. Mbalariany no kaachiel kod josayans bende idwaro ni mondo mi obede okang' mambele matimo nonro e konyo geng'o midhiero makamago. This intense heat, climatic changes that are happening, the weather changes, and especially for some of us who are in the coast. As I said, we have seen that the increase in temperatures are even affecting our ocean ecosystem. We are also looking at the impact of climate change on sectors which have necessarily not been considered as vital. One of those sectors is the sports sector. So even in this workshop, we actually have the Kenyan youth team, the beach handball team, which is also sharing experience around the challenges they're facing with climate change and sea level rise. The mangrove as an ecosystem is a very important ecosystem because it protects the shoreline. And I think from the cyclones that we experienced before, you'll find that those areas that we have mangroves, there was less impact as compared to the others. From the stations that we have installed all over the country, linked with other stations from neighboring countries and all over, that forms a data set that we use for making forecasts. We also archive data. Jokanyo e bunge la wananchi ma Siaya owuok oko mar kwedo chal mar boma ma Siaya ma giwacho ni kod udi mojwang' gino mamiyo boma no picha marach ka giseyo MCS ma kaunti no kuom yulo e tich mag gipuodho chike manyalo konyo muko udi makamago. Kotelnegi kod jakom margi Jacob Omondi gidwaro mondo moko kuom mapeyni olosi ni mar chal gi richo kendo thiro chenro mag wuoth.
Moko kuomgi kata kamano to nodok ne tend kaunti no magiwacho ni nyaka ne kuong tiek chenro mag dongruoge manochaki e bwo gavana machon Amoth Rasanga. This year Hindigaden tino ka gin udi muti mamoko no wang to koger moko chaka moko richo weg udi gi benolalo knegi ere gima udi gi konyo go Siaya County kes ginyiso Siaya County picha marach momiyo akwayo njo MCS bikoda policy maka weg udi masiaga ok nyal golo udi maricho muti man kanyogo to megi investors moko mondo ger udi man standard manyalo create jobs to nyalo create tije mang'eny ni youths. Governor marwa okelnwa investor mondo gernwa kambe Siaka nikech gimwa neno pesa pod tin circulation ma pesa no piny kabisa Siaya to nikech onge kuonde ma jowa yute minyalo nwang'e pesa week ka week kata dwe ka dwe. Koro dwa gombo mondo wawinj ni governor okelo investor gero kambi kata okelo investor odonjo Dominion mwalo kacha koro puro puodho ma mwalo cha to golo chiemo to Siaya yudo go dongruok. Governor ok nyal chako tich from point 1 ka ok otieko tije manene nyawadgi mane ntiere oweyo. Gik moko kaka bus park nowe kapok oger borumo. Osekete pesa icho bus park igero. Stadium miwueni nowe i regime mar Rasanga. Ero gere mondo tieke. Koro ng'eny ji wacho ga nok ne gima governor timo to governor nyaka tiek projects manochak chon yaka mondo bendo chak mamage. Jopuonjre kod jotelo mar rowere ma Naivasha okwedo ahinya wach mar sirikal mar ng'ado omenda mar somo ka gigolo siem ni okang' ma sirikal okawono nyalo biro miyo nengo mar somo bedo mapek ne jopuonjre ma pachoka. Gimedo ni chakre higa 2000 rowere masani osebedo ka yudo ber kokalo somo manono mar primary kod secondary ka bende gimedo ni okang' mar ketho sir mar som jopuonjre biro rocho ratich jopuonjre mathoth. Magi biro bang' wach manowachi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ni sirikal onge kod omenda mabiro romo siro somo manono mag primary gi secondary kaluwore gi gope ma sirikal ni godo. Kata kamano jatend piny William Ruto nyosingo ni sirikal mare biro dhi nyime gi siro somo kaka dwarore. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu au watoto wetu, mabrother zetu wasome na nini? Bana. Maliza kila kitu ingine yote president, but usiguze education. Education ukiguza umetuharibia. I did my KCSE, but look at me right now where I am. I'm doing my hustle. I'm not in school. I don't have enough money to get me to my financial institution. And why? It's because of the government. I'm supposed to be somewhere, but I can't be there. I'm struggling. Every Kenyan have a right to free primary and secondary education, but CS Mbadi is there claiming that there's no fund for the school capitation. Kama sasa sisi tuko skilled na tuko na makaratasi za kuprove tuko skilled, lakini hakuna hiyo connection. Tunaambiwa kila kitu sasa ni bribing. Ukitaka kitu ni pesa, na hiyo pesa hiyo ya kubribe ndo hakuna. Maisha inakuwa ngumu, tunajituma lakini hakuna pesa grau kama kitambo venye maisha ilikuwa. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi chenro mar migago kapok wadhi yweyo. Mokwongo an gi ote ka mar Linda wacho na neno migago kantiere Kirinyaga Kagio kaito Deno ba umoja mar Gemgo Tegea oneno wa maler kendo migago chopo ne yo makare. Deacon Martin Omenya iwacho ni Ramogi nenore maler Swaya aneno kan kapuonja arito mana tuke mag CHAN akwayo ne Kenya Harambee Stars hawi maber. Machielo bende wacho ka ni no kwayo hangla mar inda mano to koro bro biro bang'e kologini bro biro go kaeto Odhiso Kinyo wuod Kateg Jera wacho ni aneno wang' jowi mar Ramogi TV. Nice boy. Aya nitie ng'ato luongore ni Prophet to gik mondiko chido mok wanyal some yamo ni Prophet Brown Ayaga. Magi ok gik minyalo ndiko ni some yamo, gik maricho. Huyo mama hana makosa na huyo mzee asimpime. Aparo ni undiko gik mopogore gi weche manyien. Wakaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machok. Guess
what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar sling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar sling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar sling 517 kende. Bid mus wakelni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoe namba ma en 0722 auchiel adek aboro adek kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wanwa konyu bende unwi be adier onge kaka wanwa nyalo konyo ukwelo winja Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ini kendo roere maromo 600 kachung bura makara chuonyo koro yudo sirko kale agucho menda mar NGCDF mar dhie kuonde tiegruok mag riembo nyamburko e yudo lony mar riembo kit nyamburko mopogore, chenro mabende geto konyo e kedo gi nok mar tije e kind rowere alworano. Jaod bura makara chuonyo Adipo Kuome mane loso e kinde mane gichako chenrono okoni agucho menda mar NGCDF ogolo menda maromo milion 12 madhi konyo rowerego e kuonde tiegruok mag nyamburko magidhie. Okoni mano en achiel kuom chenro mageto neno ni rowere oyudo thuolo maginyalo yudo godo thuolo mag tije giwegi ma oksiko mane sekta mar bodaboda. Area MP matiyo sani kendo tiyo gi party mar ODM mondo wadhi pe to training wonogo biro kawa milion 12 mondo mi watime mwatieke. Gima duong' moloyo momiyo atimo gini en to create employment for the unemployed and promote those mani apiko mondo dhiyo driving mamalo we thuolo ne joma nyien kodonje apiko nikech apiko be koro opong' saidi ma koro kata ka ng'ato ne dhiye to dhiyo to konya yudo customer. Hii hafla ambayo tuko nayo siku ya leo nafikiri ni hafla ya kipekee ambapo vijana wetu wanakuja kujipatia ujuzi ya kuweza kujisaidia katika maisha yao. Kwa hivyo nataka nishukuru sana. Na vile vile niseme ya kwamba hii ni part of the government program ya kuempower the youth ili waweze kujisimamia katika maisha. We are stepping a milestone again. Why? Kawuoni dhiyudo ka jowa madhiye boda boda, they are going to gidhi graduate. Ing'e riembo apiko, gari bidhi timori nade? Idhi ng'e riembo. To sama wa graduate, it simply means ni wachako create job opportunity. Ng'e dhi wene jomoko chien kae. Mbele kucho be wayuda ng'owa, wayudo tich. Donge mana dier. Sikunde mag secondary e Imbo ma Kenya sani koro chako tiyo kod okenge kod yore mamoko e rito alwora kod duoko piny nengo mar stima.
Kanolose skund secondary mar yawuoyi mache Samisi e kinde yawa yanga chenro mar keto sola mabero weche mag somo. Midusa Paul Simiu nowacho ni chenro no en mar adieri kendo biro konyo duoko piny nengo mar stima kod mo mar jenereta e skundego. Japuonj maduong' mar sikund yawuoyi mache Masisi Christopher Serem nolero chandruoge ma sikund osekale kinde ma stima onge kano ng'ad sitima e kinde mokalo kowacho ni chenro mar kelo sola obiro e samo winjore mar neno ni chenro mag somo okorochore e yo mora mora. Our prayers, I'm sure with solar it will solve a number of challenges, because in this region, as engineer said, we normally have a lot of power blackouts, and sometimes that even come in when we critically require the power. So I want to really thank God for this opportunity. For the last 2 weeks that we've had solar on, our programs, our operations have been very smooth. This project has been in operation for the last 2 weeks. Its main responsibility or its main function is to help the school reduce its electricity bills, which before the solar plant was installed stood at an average of 222,000 shillings per month in grid costs and an extra 60,000 average in generator fuels every month. So in total, we are talking about a bill of 282,000, currently reduced to just about 5,000 give and take. The solution has been designed to power all electricity requirements in the school. Ten County ma Nyamira komakore gi sirikal mamalo kod riwruok mar jopur ma pachoka ochako chenro mar chiro pur mar kahawa ma pith mare osebedo kodok piny e kaunti no ka giloso kod jofwambo e nyasi manotelie kod jatelo mar weche mag pur e kaunti no Peres Mong'are kod nyawadgi Bernard Maina ne gijiwo jopur mondo orwak yore manyien mag pur mar neno ni gimedo yuto mar kahawa. Peres bende nolero ni Ten County no oketo thenge omenda maromo siling milion 10 mabiro konyo jopur yudo kothe mag kahawa. Kutushika mkono tuanze hii safari pamoja, ndio sababu tuko hapa leo, na tumeanzia vile nimewaambia kwa mafunzo ya maafisa. Hii wiki yote tutafanya kilimo, mafunzo ya kahawa, tutakuwa kwa estates na tutakuwa kwa cooperatives societies. Tuko na mpangilio tuone tunaweza kufukuza umaskini. Katika budget ya mwaka huu tumetenga kiasi ya shilingi milioni 10 ya kununua seedlings ili tu support wakulima, kwa sababu tusipo support mambo ya production, then hata tukitafuta market, then itakuwa tuko na market lakini hatuna produce ya kuuza. Niweze kuwahimiza ya kwamba hii mmea ya kahawa wakianza, tuanze na wao pamoja from land preparation, hizo stages pole pole, na wawe watu wenye wanavumilia, tutaenda na wao pamoja ili mmea wa kahawa iweze kuwapatia angalau faida katika mifuko yao. Tend riwruok IGAD koriwore kod tend sirikal ma Japan kawuono chako tiegruok mar ndalo 3 ne jotelo mag kelo kwe kod kanyakla ne rowere mawuok e piny Sudan kod todak Mombasa. Director mar riwruok mar IGAD Dr. Simon Nyambura nowuoyo kagiyawo tiegruogno ero kowacho ni IGAD nigi geno kuom rowere kod jok mamine ma Sudan kendo ni gibiro kelo kwe, kendo wacho ni jotelo ma alworano osekoso tiyo tijgi e yo makare. Jambetre mar piny Japan e piny Sudan Kentaro Mizushi owacho ni jo Sudan nigi geno mar duoko kwe e pinygi kendo singo mar konyogi kokalo e tend sirikal ma Japan. Achieving sustainable peace and stability in Sudan, and this workshop's emphasis on equipping the Sudanese women and youth with the skills for transformational leadership, democratic guidance and civic responsibility, peace building, and strategic communication. We hope that this is a step shaping the better future for the conflict-ridden Sudan. We must recognize that the failures, the challenges we have are challenges of leadership. We must start, as young people yourselves, we must start building that leadership that knows that you must
ensure everybody feels included. All their voices must be heard. We may not agree, but let even those who have dissenting voices be heard. Miyo moro ni kod lit kod kuyo bang' nyathine ma jaiga tho osiptal maduong' ma Kenyatta e yo mowacho ni ne en nyawo mar jochiw thieth. Ka nochiwo ywak ne nyim jatend migawo mar thieth Aden Duale, Susan owacho ni nochopo ka thieth no ero okinyi ma chieng' ngeso tarik 19 to nyaka okinyi ma tarik 20 chieng' Jumapil onge kony malong'o manosemiye nyaka chop nyathine nowito ngimane e lwet kapod nosayo jochiw thieth. Kaka Cynthia Onyango leronwa, jatend migawo mar thieth Aden Duale ogolo chik mondo mi otim nonro matut e wi wachno. Ndalo 10 bang' nek makoch mar Edward Maingi Ndegwa manoyang' ute ward mar kar thieth ma Kenyatta, tielo machielo kar thieth ni oyudore akik yore mar ywak mar ratiro. Ka e kinde ni, Susan Wanjera ywak ema owacho ni nojwang' nyathine mayande ka otimne bero e kinde manobiro manyo thieth. Kaluwore kod Susan, nolimo kar thieth ma Kenyatta ngeso saa 2 mar okinyi tarik 19 dweni, to nyaka saa 2 mar otieno ok ne oyudo thieth madwarore. Nilikuwa na 6 baby, nikamleta on Saturday from morning. Then in the evening too, ukikuja Sunday, tukaadimitiwa ward. Kuadimitiwa ward, mtoto akawa more worse. So nikajaribu kufikia nurses, at least nione kama watanisaidia. They were not doing anything, walikuwa naniambia mtoto wako sawa. Owacho ni ne otemo wuoyo kod nurses ka oting'o nyathi e lwete ka ngimane ohewre, to nurses mane nitiere tich ne nyise ni nyathine onge gima rachgo nyaka chop nyathine owito ngimane ka pod osayo nurses mane tiyo tieno ma tarik 19 mondo res ngima nyathine. They were not doing anything, walikuwa naniambia mtoto wako sawa. Ikafika 6 mtoto akazidiwa sana. Nikambeba na mikono yangu, venye waliona nimebeba mkono nikipeleka kwa desk, wakaniuliza ni nini mama. Nikawaambia mtoto amezidiwa. Kumwangalia mtoto akapasi akiwa tu kwa mikono yangu. Wakaniambia mwekelee tu hapa. Kumwekelea wakasema ashaenda. From 2 to 6 hakuna daktari alikuja kuangalia mtoto wangu. Or what they were saying, walikuwa nasema mtoto wako sawa. Mtoto wako sawa until akapasi akiwa kwa mikono yangu. Inyim jatend migawo mar thieth Aden Duale ma ochopo osiptal mar Kenyatta rango arita mar jotuo kaluwore kod nek mar jotuo 2 e kar thiethno, Susan Wanjera ondero ne Aden Duale nyim jotend osiptal ma Kenyatta kaka ne obedo nyaka chop ringre nyathine ter e kar kano ringre mar joma otho. Waangalie mtoto, wakikuja wananiambia mtoto wako sawa. But mtoto alikuwa anazidiwa. And the child? Korka kore, jatend migawo mar thieth Aden Duale ochiko riwruok matayo chenro mag kuonde thieth kod jochiw thieth KMPDC mondo non wach tho mar nyathino ma min mare wacho ni ne obedo kaluwore kod jweng'o manowuok e lwet nurses mane tiyo osiptal mar Kenyatta otieno mar tarik 19 chieng' mane nyathine owite ngimane. Number one, I am very sorry about it. No Kenyan should go through that. But I want you to make a full report to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Dr. Rebecca, can you come here? Make sure you take the details of that lady and make sure tomorrow morning she goes to KMPDC and she files a complaint. Susan Wanjera, miyo ma janyithindo 2 wacho ni obiro chopo ywak mare makende ne KMPDC kendo geno mare en ni nyathine biro yudo ratiro. Moja ndio nilijua jina anaitwa Mary. The rest, I don't know Mary who. Nikiwaona ninawajua juu hata mara ya kwanza nilienda nikapata wengine wamelala, mmoja ndio anazunguka hizi wards. And her case is investigated and I must be brought the file. You'll get justice, at least from us. Giesani, ringre nyathino nitiere kar kano ringre kama urite chenro magik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jood bura ma wakeini koro dwaro mondo mi oket maino kendo nywak lwedo e kedo gi lwenje mag kit chwech kod nek ma oyaye mitimo ne jok ma mine, timbe ma giwacho ni thiro dongruok mag mine e piny Kenya. Alia Beach nigi ler mathoth. Jood bura ma minego ka otele gi jaod bura ma Vihiga Beatrice Adagala gi nyawadgi Masia Christine Ombaka koro wacho ni dwaro nitie mondo mi jotelo makre kanyakla mar kedo kod lwenje mag kit chwech, nek ma oyaye mitimo ne joma mine kod wach gamo iwe kind nyithindo manyiri e pacho ka. Jotelo go wacho ni lwenje mag kit chwech oseduoko chien dongruok mag mine ka giwacho ni ok en gima ne kare rocho ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri. Ukiona unataka
kupiga mtu teke, badala ya kupiga bibi yako teke ama mzee wako teke, William Samoei Ruto ametujengea stadium ninaona safi pale Bensouda. Nunulia hao watu mpira waende kupiga mpira teke kwa stadium huko. Wasipige wakina mama, wasipige wazee. Don't you dare beat a woman. Don't. It's a big sin. Don't you try to beat a woman because she's the one who puts food on your table. She's the one who carries you for 9 months. Jotelo maminego wacho ni lwenje mag kit chwech kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri osebedo ka jimbore e kor gwenge mopogore e piny Kenya, kendo kaka jotelo mamine giwuok oko mar kedo kod timbe ma kamago, ka bende ne gikone jonyuol mondo obed ka chiwo ranyisi makare ne nyithindgi. Kila siku ukisikiza redio ama ukiangalia runinga utaona ripoti kuhusu mtoto kunajisiwa ama mama kubakwa ama mama kupigwa, mwingine ametolewa macho ama hata mwanaume amedhulumiwa na mama. Wazazi wacha kuchapana, mali watoto wanaona. Kama lazima mchapane, kama lazima mama na baba mchapane, toka kwa nyumba, ingia kwa mahindi, palilia shamba, pata chakula watoto wakule. Ama namna gani? Na watoto wangu wa shule, think positive. Jaod bura ma Bomet Lenet Chepkorir gi nyawadgi ma Nyamira Jerusha Momanyi bende notiyo kod thuolo makamano mar jiwo jopuonjre mondo oket maino mar chenro mag sombgi ka githegore chuth kod timbe moko manyalo rocho ngimagi. Nataka niwaambie wasichana na hata wavulana, someni ukiwa na wakati. Wachaneni kupata mimba za mapema. Ili ndio ukue kiongozi kesho, ndio hata ukue mwalimu kama hawa. Boy child kazi yao wameanza kukuja tu madawa ya kulevya. The boy child, watoto wetu, ukikunywa madawa, your life is doomed. Jotelo go ne oloso e kinde chenro masiro joma mine kaachiel kod rowere e weche mag ohala kod dongruok mamoko mano bagi skul primary mar Aderwe Kachuri bura ma Homa Bay Town gi Human Rep ma Homa Bay Joyce Osogo, kama nigi koni serikali oikore mating'o malo ngima joma mine e pacho ka. Lazima mjue serikali iko na 5 thematic areas ambazo serikali kupitia Ministry ya Gender inaendeleza mpango huo, na moja ni economic empowerment ya kina mama, na ndio maana rais wetu ametujengea masoko, ndio wa mama wetu. Chakula ikitoka huko kwa milima, mahindi ikitoka, samaki ikitoka hapa chini, ikiingia kwa soko, hiyo chakula yetu haitachomwa na jua. Huyo mama wetu hatachomwa na jua. Hakuna mama anacheza na kazi hapa. Kwa hivyo ninaomba President Ruto utuongeze pesa na 2/3 gender rule. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jakom jodong luo kadhoadh nam chumbi James Obara Kings ojiwo oganda onagi kadhoadh nam chumbi mondo mi omed biro kanyakla mar garo gi chien ogendini mamoko makidek temo kelo pogruok e kind onagi. Obara mane loso mazira seromo manokelo kanyakla joluo modak e kaunti ma Kilifi ne bendo jiwo onagi mondo sir paro ma ichwalo gi migosi Raila Odinga kata bed ni pok oyango chung' mare e laro komten piny e yiero mabiro. Joja oko gi lep mathoth. En romo mane obagi mazera se kaunti ma Kilifi mane okelo kanyakla tend jodong luo kadhoodh nam chumbi kotel negi kod jaduong' James Obara Kings kaachiel kod jodak e kaunti no ma Kilifi. Kae kuku mar wach ne en riwo wionagi duto e kaunti no mondo mi gilos gi duol achiel korka weche mag siasa kod dongruoge mamoko. Wabiro kanyakla achiel eka dwa yudo kombe mwadwaro. Okwa kae kachieth winy to kombe go kwadhi yudo. Wanyalo decide ni kae wakete ng'atwa kata bedo gi ji ariyo moko adek, mano be okonyowa. Ka wariwore onge gima wabiro kwayo county government kama ok miwa. Pogruok manie kind onagi Kilifi ema gikoni osemono gi yudo thuolo mag telo kaka owinjore, gino magikoni wan giwuok oko mar neno ne gitime lokruok to chutho e yiero maduong' mabiro. Jomine oseng'e ni ginyalo, omiyo luoro mane nitie mag gender issues mane waluor ni joma chuo biro go wakumbo, ibiro wachni ni kidhi to ng'ate mano mako badi, wawe wechego, wang'e ni wanyalo, we are capable. Ka jaluo nyalo ng'eyo kaka ne joluo dak kata kaka ne joluo timo gigegi,
onge ng'anya kwedo ja Ugenya, onge ng'anya kwedo ja South Nyanza, onge ng'anya kwedo ja Bondo kata ja Siaya. Rowere makoni kinde mathoth osebalo gi pach jodongo ne osingo mar jiwo jowetegi kawo ombulu kendo goyo ombulu no ne joma owinjore ka kinde ochopo. Kata ka an gi gimoro tanyalo share gi wadwa, ubed tich, ubed ang'o, wadhi share. Kendo ok wabidok chien kaka joma jojensi. Wadano wamakre gi jodongo gi, to ketwa kamoro achiel, to kidibok waba, to wabedo gimoro adi, wagoyo kanyakla mondo de waher ni joluo riwre. Kaka jodongwa gi osariwowa kama. Wan kaka Gen Z, wasupport riwruok mar joluo ni. Mondo wayud kata tich wambe mbele kacha. To Gen Z duto mani piny Kenya mangima, sana sana man Kilifi ka, akwayo mondo ukaw ombulu. Ombulu en gima muhimu. Mondo telo mabiro mbele ka, wakaw telo. Maino gikoni gidwa keto ewi weche mag laro kombe mag siasa, jiwo chenro mag ohala, somo mag nyithindo kaachiel kod chenro mamoko mageto kelo dongruok. En oganda wa mondo obed gi luor. Kata ka Wuda Odinga wacho ni ok onyal kawo komni, lakini en ong'eyo kuma obuterowa. Koro waluwa bang'e, kabisa. Kae ma wapuonje nyithindo generation mabiro mila magwa. Kata ng'ama dhi dwaro ombulu marwa, wadhi bedo kode mondo wawinjre kapok wagone ombulu. Wadwani wawinjore gi ji kapok wagone ombulu. Ok ni wagoni ombulu kaka wabiro kwecho, kaka wabiro saa. Wawinjore ni kwa wagoni ombulu to ang'o mwadhi yudo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi yweyo machielo nyakwa Ramogi. Arnold Ojungu kawuok boto wacho na winjo weyo makare gi mama na Beatrice Oteyo. Kaito machielo bende wacho ni niko nawe Milton, news iko sawa, I'm proud of you father. Nyingi okindiko to mogik aneno migago maber ka ntiere kod min Sali, min Kodi kaachiel kod jaoda Anyango mano wuodlie mar Malindi. Wakaw yweyo mathin kik idhi mabor. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tichang'wenya koro mgejuang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mgajuang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Mali safi, bei ya jioni on smartphones plus much more. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs.
Maloyo rowere 200 mowuok e skunde 18 nobedo gi tiegruok mar ndalo 2 e tuke mag okapu manobagi gi riwruok mar Hoops Africa komakore kod riwruoge mamoko e kaunti ma Siaya. Tiegruok ma kamano kata odoko ni en mar puonjo rowere tugo mar okapu. Rowere bende noyudo tiegruok mar kaka ginyalo dago ngima makare, rito alwora kaachiel gi rango chal mar pachgi. Ten kaunti no okwayo rowere mondo owuog oko mar nyiso mich margi kaka yorno ma bende nyalo miyo gi thuolo mar yudo tije mopogore opogore. Tuke mabiro yuoro timbe mabiro yuoro e tuke mag pinje mangima World Athletics Championship mochan timore e boma ma Tokyo e piny Japan e dwe mar 9 higani biro donje kuonde timo orako margi ma kanyakla kochakore chieng' Jumapil. Mana kodong' ndalo 46 kende to tuke go chakore ayanga. Riwruok mar Athletics Kenya timo mos Erokamano nyakwara Mugi, watimo mos kuom ng'ikruok ma kamano. Kata kamano wachope giko mar weche manyien mag migago. Wachak watudre saa 10 e weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca.